Marach to gin mana moko mang' nwawuoye. Kaluwore kod gigo mwaseneno katimore e kor piny. Juma mokalo nwarem wacho kama nonego wawache weche mag nek. Masani koro dwa ng'eny ahinya kaluo. Nyineno ka nye en kamagambo. Ma jaduong' nyo onego ore. Kendo mne dalane. Inyalo paro chien kacha bende nitie bwana moro mane odhi odere kamare. To gi dhano mang'eny ma weche mag pala, jomochuo pala e kanisa. Apani oganda Luo nyaka koro penjre ane ni to en ni nek masani koro yot e lwet ji. Ing'e ni jaluo noluoro remo. To gigi dwa medore ahinya makia ni en ang'o makelogi. Ndalo moko iwacho ga ni media ka e ema ji puonjore e gik mang'eny. Koro akia ni kaka wamedo landogi e kaka dhano neno ni kara ka ng'ane okosona, ka ng'ane otima kama to akaw ngimane nikech jomoko bende osekawo ngima jowetegi. So aneno ka weche mag nek machon yande onge e kind ogandawa dwa medore ahinya. Kendo kawa gi buok ahinya ma miyo adwa kwayo jogo manie otelo ne kanisni, jogo manitiere national administration kaka chifewa, jopuonj to kata mana kaka wan jofwambo. Apani nyaka koro wadog e chien mondo wang'e ni to ang'o gang'o madwa tim mar konyo ogandawa kapo ni en puonj to kara koro wachak achaka puonj mwapuonjo ji ni ka ng'ato ochwanyi ka in gi dangni mag paro to ere kaka ditiek wechegi e yo mayot ma either ok ikaw ngimani kata ikaw ngima nyawadu. Nikech odiochieng' nyocha wawacho kamoro gi Ken Muga to gi Alan Obiero to gi abich giri aput moro wan go. Ka chieng' moro achiel weche mag nek gin ng'eny mabet ka konegi ni to kara koro wadwa mayo Fredi Janam tich. Nikech ka koro bulletin wa en mana ni nochuo ng'ato gi pala, ng'ato nodere, ng'ato notur ng'ute kamano kamano. Ochalo koro matangazo ya vifo. Nikech gidwa bedie mang'eny mapok nwaneno ga. Koro en mana kwayo na ne oganda Luo ni wadogie uru chien, wapenjre uru ni to kawo ngima nyawadu ni bende en gima ber. Kapo ni nyawadu ochwanyi, kapo ni nyawadu otimoni gino marach, yie wadogie uru chien. To ahinya ahinya mogik, wamanyie ler mar Nyasaye. Kamano. Ler mar Nyasaye. Jachien ni odonjo, en jachien ni koso en ang'o? Nikech odonjo nyaka e kanisa. Nyaka e Gwenge kanisa. mag Wasi mane jakwath mar kanisa mar Adwen ochuo wadgi gi pala. Emomiyo Orama Oguyo wacho ga ni breg piny ochot. Nikech gigi koro dwa timore mang'eny ahinya. Ma bende ipenjori to kara piny ringo dhi kanye. Nikech ok kal seche 4 kata 5 eka odwa mar fwambo ka e mok wawinje wach ni nitie report moneg ng'ato kamoro kaluo pile pile. Lit ndi. En gino marach. En gino marach. Oganda wa wapenjre uru. Wapenjre uru ni to wachomo kanye gi weche mag nek makoro biro pile pile. Oneg ng'ato, jomoko gore, ng'ato tho. Ok en gima ber. Wadogie uru chien. Kamano. Governor. Otamo dhoge riek wacho. Jachien ihango ne nyinge kata kama jachien onge. Breg piny emochot. Piny omer. Victor.